Maromo bunde 11 mane ni e lwet jopiny tok chik Trans Nzoia oseduoki e lwet sirikal. Maeri luwore go okang' mar piny owacho machiwo ndalo 60 mar ng'uono ne jok manigi bunde ma kamago tok chik mondo oduokgi maonge okang' mar chik mikawonegi. E kind bundego eko 5 noduoki ne sirikal gi jotelo mag dhot miluongo ni Dagodia Community, eka 6 noduoki kowuok e dhot mar Orma. Bundego nochiw Bangali Police Station kaeto chwalgi e lwet jalup County Commissioner Joseph Kipkorir, ma bende nokwayo jodak ma kono mondo oti gi thuolo mar ng'uono ma sirikal oketo ma duoko bundego e sechegi ma sirikal medo keto maino e duoko kwe e alworano. Tunashukuru wazee kwa kujitolea na kwenda kuongea na wananchi huko wasalimishe silaha kulingana na ile maagizo yenye tulipewa na Regional Commissioner kwamba watu wasalimishe silaha kabla siku 60 ishe. Na leo tukisimama hapa tuko siku ya 26, so tumebakisha kama siku 35 hizo siku 60 ishe. So this is a very good endeavor and nimeshukuru sana. So kwanza kabisa wacha niwaambie as much as this exercise is going on, kutakuwa na wakati ili kila mtu mwenye ajaleta silaha itakuwa ni shida. Riwruok mar NASS